Mede gimoro matin kende. Gima mheshimiwa wacho no uduong'. Kane nitie CIC, Commission for the Implementation of the Constitution, ting'eni noketne ni kochopo sama kama to paro maduong' mane nitie, chike mane gineno onego bed nolosi moketi ni chike gi nyaka losi kapok ochopo higa kama. Mar ariyo ne ni paro maduong' ni kwawuok e sirkal maduong' koro wabet e sirkal mar county. Mano ne ging'iyo. Emomiyo bang' ka nochak gimoro koa to ket gimoro ni Transition Authority. Ayo bet technical committee ni at the center of Council of Governors. To kuti maber. Te committees mag bunge nitie committee mar implementation of the constitution. Aparo ni an gi mago ka romo gi jakom tanganyise ni nitie gimoro manene piny ka ni committee wani kotiyo matek to nyalo timo gini. Ok mana ni nitie chike moko chike matindo mapok olosi monego lure gi pend chike kaka dwaro. To nego bedie ni kata kaka manose los gitiyo nadi. Nikech iwinjo kasa jidhi e court ni gini ok lure gi pend chik, gini ok constitutional. Onego bedie ni kama wuok mang'eny. To paro onego bedie ni ang'o momiyo gino timre. Onego bedie commission no onego bed ni kiko onego bed ni entiere koro timo nono ni to gigi timre nang'o. Mane madwa medo nikech wacho gima duong'. Pero kamano nikech adatieko